tiyo kanyakla gi jopiny e kedo gi mibadhi e pacho ka. Kagitwake kaunti ma Narok e kinde yawa yanga nyasi mar tiego jopiny e wi kedo gi mibadhi. Charles Rasungu man jatatije mar EACC bade maho mar Okako yango ni ber ka jopiny ng'eyo tije duol no kaachiel gi tiyo kodgi kanyakla. Nyasi no nokelo kanyakla jopiny kaachiel gi apisas mag EACC. Vile tujuavyo sisi wote, prevention is better than cure. So badala tungoje mpaka ufisadi ingie, lazima tusemesane ndio tusuie isiingie. We can be able to investigate these matters of corruption, and also we can be able to educate the public on the punishments as regard these menace of corruption. Sio eti kwa sababu Nandi imemulikwa kwa sababu tuko na ufisadi mwingi, hapana. Ni nafasi ya kuhamasisha, ni nafasi ya kuelimishana ili kila mmoja wetu achukue jukumu.